keyo. Achije ang'wen ma itudo kod nek mar jaod bura makasipu Longondo Were. Ochwale doho bang' ndicho kod obila mag okwach kich. Doho ng'ado mondo mi geng'negi kuom ndalo 30 ka obila timo nonro mar yango matut ketho ma itudo godo kod manyo neno. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nolo wachni kendo miyo walerno e yo machal kod mae. Tarik 5 dwe mar 5 higa mar 2025, ndalo 5 kende bang' nek mar mane en jaod bura makasipu Longondo Were, achije ang'wen ma itudo kod nek makamano gikone ochopie doho. Kaikowogi kod obila. Achije gi ma opando wengegi kendo manyingegi gin William Imoli Shagali, Juma Ali Haikal, Douglas Mushiri Wambugu, kaachiel kod David Mihigo Kagame, duto ochopie nyim jang'ad bura Irene Gishobi e doho ma JKIA. Kaluwore kod obila, nyamburko ma Ongondo Were nyocha oidho e odiechieng' mar nek mare ne olu machiegni kowuok e od bura mamalo mar fwenyo kaka ne giwuotho gi kuonde mane gichimo. Obila bende oyango ni William Imoli, Douglas Mushiri kaachiel kod David Kagame duto omaki e kar dak ma Kasarani, ka Juma Ali Haikal to omaki e kar dak ma Pangani. E kinde meko margi, e od William Imoli, obila oyudo omenda maromo $4,800 maromre kod silings 600,119 kaachiel kod silings 200 wiye omenda ma piny Kenya. Omenda go, obila nono machiegni mar fwenyo kama ne giwuokie. $4,800 was recovered, which amounts have been kept in safe custody with a view of pursuing separate or parallel financial investigations to enable the officers draw a clear picture of what transpired. E kinde meko makama, obila bende oyudo lisasi mapok otigo maromo 9, opoklo mag lisasi ma osetigo, kaachiel kod chupni mag iro malungo wang' mong'ere kaka tiagas 9 maler margi pok oyangi. Kaluwore kod okwach kich, giwacho ni achije gi ne ni kod tudruok matut kod jogo ma ichich ni gitimogo winjruok, kaachiel kuomgi wachore ni en obila. Wach ma okwach kich rito yudo adiera mare. The second respondent disclosed to the officers that he was a serving administration police officer. The same, Your Honor, is yet to be verified, and as such, there is need to have his background further checked, and particularly with regard to paragraph 19 of the affidavit. Obila okwayo doho mondo yienegi mako simbe achijegi, kaachiel kod nyamburko manomakgigo mar konyo timo nonro matut mong'ere kaka phone strangulation, kaachiel kod nono nyirni mag DNA. Doho kata kamano oyiene obila dino ne achijegi kuom ndalo 30 e tesend obila ma opogore e boma ma Nairobi, e kinde ma nonro dhi nyime kendo miyo achijegi thuolo mar bedo kod okinde magi e kinde winjo burano. With respect to the respondents, Ruaraka, Muthaiga, Capitol Hill and Kilimani Police Station, with respect to the first to fourth respondents, is not opposed. However, I will not allow 30 working days, but I will allow 30 calendar days. E kindo bila mago kwach kich kod odiochieng' mar duoko achijegi e doho. Koro en lawsam mar fwenyo ni tudruok mane manitiere kind achijegi kod mago mapoko maki, kaachiel kod yudo neno makare mar mako bura ma otegno e doho. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.